twak makawuono. Erokamano jatelo kuom rwaka kawuono kendi studio ka wawuoyo wach yien. Yes. In jalony weche mag yien, gin kuonde mage misetie ma ipidhe yien ma lony mari neno ka koro nyalo konyo ahinya kanyana ma winjo wagie sani? Ajalony pidho yien nachako kapod atin, achako go KEFRI. KEFRI en Kenya Forest Research Institute. Matiye kuom higni moyuoro. Bang'e tadhi ICRAF, masani iluongo ni World Agroforestry Center. Mane wadil go wach yien, go pith mar cham, dhok, kadhalika. Koro mano en agroforestry. Yes. Koro kanyo ba somo wach yien kabisa, pidho yien gi cham, gi dhok, gik mokaenago. All right. Waran kod lony wach pidho yien kabisa. Okay. Yes. Wachaki. Gwenge makaluo. Nitiere mapera. Mano yien ma ji ong'eyo. Ma en yien matiya kata en natural. En samoro nitiere jok ma bende keto ne nasari ma gole matere. Nano chieng' moro kakala achiel kuma peini ma Nairobi kata. Ero ni to madong mapera moketie nasari bed ni. Ngisa ni mapera. Aya nitiere yiende mamoko bende. Owacho ne gwenge makaluo. Nyaka gie sani bende no ka oganda okawo wach mar pidho yien e yo mowinjo to bende gipidhe e yo makare. Kapok wabiro i wach kaluo to pod onge yien. To gionge yien kech gikia kako ripo pidh yien to gimomiyo ipidho yien no be. Wapogo yien gi kidiany mopogore opogore. Yes. Ema kora biro biri wach mapera miwacho no. Yien gi dho ngere kidwa pidho yien tirango value mare. Kora biro chako ga high value trees. Kanyo ema dwan jo Nyanza odhiye. Gipidh yien man ga high value. To high value gi opoge ding'eny. Wan kod yien meko lemo, waluongo ni fruit trees. Wan kod yien machiedho ji, medicinal trees. Wan kod yien mek bape, waluongo ni timber trees. Wan kod yien mek fodder, ma dhok chamo, to diek chamo. Then wan kod yien miluongo ni sacred trees. Mano kikiwach ni onge ntie. Joma chon ne tiyo gi yien moko gin sacred. Ji dhi leme tiendgi. Leme tiendgi ang'o mago be wakikuil go gintie. Then wan kod yien mamiwa maka. Yien mamiwa yien mwachuokgo kadhalika. Koro sami pidho yien, tipidho yien king'eyo ni pidho yien marang'o. Okidhi adhi ati nyiewo yien e chiro tipidho. Kanyo ma koro wadwan wapog yien gi. Idwa yien mar medicinal kata mar chiedho ji. Idwa yien mar timber. Idwa yien mar olemo. Koso idwa yien mar chwako. Koro nyaka ipog gi kidieny mopogore opogore. Koro kiseng'eyo yien midwaro to koro pidhe tek, yot. To yien mar tipo ma en okela tipo ji. Nitie koro man waluongo ni ornamental trees. En maridadi. Okelo tipi dala to moko nitie be maridadi. Koro mano opogore be. Koro mago sana pidhi compound. The ornamental trees. To mawuoye gi en yien minyalo pidhi puothi ma oko. Yien minyalo pidho e alwora kara bungu moro midwa ni ketie yien. Mondo beda kanyo kik bed maonge yien. Lakini koro ornamental trees be nitie. Mago oriwo maua, to yien ma tipogo. Kata inyalo pidho olemo be dala. Right. Koro nitie yien mipidho dala. Kidwa pidhe around the fence. Kidwa pidhe oko ma dala be. Koro wapogo gi kamano. Koro nyaka ing'e gimidwa pidho. Koro kaluowa, sani neno ka ji ng'eny pidho yien e dala. Ogipidh yien oko ma dala ng'ato kotero oko yien ma oko to odwano pidho olemo. Koro lembe gi mwadwa ni wawuoye bende. Olemo man makelo pesa minyalo pidho oko e dala. To yien minyalo pidho kata oko e dala mek yien ma koro chiedho ji gin mage. Nitie yien ma be nyalo pidho mek medicinal go. Be ji pod owegi nikech ne gini bunge chon to sani gionge. Dware ni waduok gi puothewa nikech gikonyo ga seche. Okay, John. Isewacho ni kaluo pod onge gi yien nikech